Oimore Jaira Malolo TV, kamora mora maitiere, akautolo nieri maruaki e chenro mara duon mine. Kaka pile e chenro ma duon mine, wan kod wende studio, adamie thuolo, mondo mi oful no nyinge gi tich motimo gi kamubuoke, eka wadhi mbele kod twak machalo kamaendi. Machiegni ahinya e chenro mar duon mine, inyalo nyisowa nyingi. Erokamano ahinya, nyinga en Irene Dacho Mbori. An e CEO mar Boy Engagement Initiative. Nachako program ni chon matis, I think iga 2008, but natime jela. To kane COVID obiro, to koro chako koro include nyithindo manyiri kachiel gi nyithindo mayawuoyi kanyakla. Erokamano. Machiegni ahinya e chenro ma kawuono. Kaki wacho ni nichako Boy Girl Initiative ni e higa mar 2008. En ang'o momiyo nichako program machalo kamaendi? Program ni nachake kaka healing program. Ng'uono. Baba nanu nega. Koro nachake kaka ng'uono. Koro nadhi e jela, achako puonjo mabuse ng'uono. Kata ka dibed ni ne gikoso ne ng'ato, but gibeda ni gikwa ng'uono. Koro kane giwuok, to koro kane gibiro, koro ne giyudo ni ginyalo yudo peace. Ng'uono no kende gima nyalo konyo duong' maloyo ling. Kamano. Erokamano. To koro iwacho ni in idil gi jogo ma yawuoyi kachiel gi jogo ma nyiri. Ang'o momiyo ikawo okang' mar riwo jogi duto kanyakla ma ok ni nyithindo ma nyiri kende to joma wuoyi owe oko? Joyce ng'eni chon, nyathi ma nyako nobedo empowered, to ji ne wigi owil gi nyithindo ma wuoyi. Kaka koro sani COVID ni, tinde ma empower nyithindo ma yawuoyi kachiel gi nyithindo ma nyiri, dine problem ni onge. Sani ages matindo tindo, iyudo ni gidonje sex. Koro iyudo ni nyithindo ma yawuoyi gin ok ging'eyo gimoro amora. Nyathi ma nyako nyalo biro mang'isi nyathi ma yawuoyi gimoro, to nikech wuoyi ni pok onyis kaka onego bedi, o fall into the trap. Koro naneno ni sama puonjo nyathi ma nyako, nyathi ma wuoyi be nyaka bedi. Mondo koro sama nyathi ma wuoyi wacho shida mare, nyathi ma nyako be wacho shida mare. And then aduoga yudo ni kare gima nyathi ma wuoyi owacho cha ema nyalo konyo go koro nyathi ma nyako. Kaka nyathi ma wuoyi nyalo wacho ni hapana, an nawuotho to ne nyako ne otimore nade, ogwe oluonga to kadhi to ng'isa kama. To koro ng'iso nyathi ma wuoyi be nyaka ibed gi boundary. Samo ng'isi ni odhi kama, penje ni twadhi omang'o kuno. To bang' timo gino wadhi bedo nang'o. Koro gino nosekonya ahinya ma yudo ni kare empowering mar nyathi ma nyako gi nyathi ma wuoyi onego giring kamoro achiel. Kamano. To ere kaka ing'isa ni intiere gi safe space kama intiere gi jogo eko ma maybe ochoch ratiro margi e yore mopogore opogore. Koro inyalo ng'iswa ni e safe space kuma intiere go no endi. In gi like nyithindo maromo adi to be cases mag gichalo nade to ere kaka konyogi? En gima lit, Joyce. Nikech nyithindo matindo gi oketh ratich gi joma ging'eyo. Wawach ni kata ot thuolo donjo. Ok ibinyo ka ng'ato ywako ni mama, ibinyo baba kuna nyoka hapa donge. To nyalo yudo ni ng'ani luongo ni babau ema duogo ketho ratich nyathi ma nyako ni. Yes. Koro duogo miyo nyithindo gi ni ng'eny gi matimore sani en kwaro, en wuoro, en anko, en owadgi. Iyudo ka cases gi ng'eny. Kaka koro sani an gi case mar nyithindo ma oketh ratich gi. Matis man go en jahiga 5. To nyathi ma jahiga 5 ni noketh ratiche gi kwargi. To kwargi ni en ng'ama nong'eyo ni en ng'ama nyalo mana konye. To iyudo ni ka nyathino gimo nyalo wacho kende ogoro ng'ama duong' to kende nitie ogoro ng'ama this. Koro iduogo iyudo ni kare gini pod nitiere wi nyathini. Koro cases mag nyithindo moketh ratich gi gin malo. To joma oketho ratich nyithindo gi gin joma gikawo kaka joma onego ritgi. Kamano. To kopogore gi nyithindo be nitiere joma moko be ma bire safe space kum kanyo ero? Nitiere. Nyoro weekend ma Sunday ni nitie mama mane jaode mane osiepne ogoyo. Aila go akawo tatero gi abedo kod safe house katemo puonjogi mondo ang'e ni ang'o miyo inyalo go kama. Antie gi moro ma bende ncha kawo mancha jaode konyuolo nyathi mar 7, nyathi mar 5 obedo positive. Koro jaode cha ncha ogoye motimore nade moriembe. Koro aila go becha kaduga kete safe space mondo amed puonjogi. Nitie kendo moro mane nitiyo ne ng'ato kuom higni 2. Tich mosetiyo kanyo nobedo mana sexually assaulted. Mano bakawo wantie kod safe house mara. But safe house mara ok inyal timo safe house kokiketo spiritual pe. Sama idwa timo ne ng'ato counseling nyaka ibedi ng'ama lemo mokwongo.
koka gigi nyalo konyore nikech en lit kineno kaka dhako waduthi ineno kaka nyithindo chal koro en gima lit nyaka involve lemo gi counseling to thoth ni ni nyithindo gima ochoch ratiro margi kata jogo mantiere keny ma maybe joma gidak godo goyogi yudo ni jogi bedo maybe gi paro mang'eny iluongo ni trauma be nitiere jogo mutiyo godo kata mitiyo godo mondo ine ni jogi opuonje yo makare mondo kata koro gima mbele odhi mbele yo makare mondo kik gibed gi paro no ahinya. Erokamano ahinya. Wan gi counselors mawuok Agape kendo anyalo puoyo mama moro miluongo ni Winnie en manager Agape. Counselors maya Agape nitie madam mochung' mabiro konyo nyithindogi to en ema osekonyo nyithindogi for a very long time. Ng'eni counselor kidwa chulo en pesa mang'eny but Agape oronwa counselors nono makonyo nyithindogi ma nyithindogi open up makata ka giwuok ka gidhi e court to nyathi nyalo chung' ma wacha dieri manotimore negi nikech nyathi wiye ok nyal wil kendo nyalo yudo ni matise ma nyathi nyalo hango but bang counseling mag waseyudo from Agape ni nyithindo ochung' kendo ma nyithindo obed jok mabeyo kamano. To koro iyudo ni thoth safe spaces gi nyithindo go bedo kanyo to e safe space kaka mari miwacho ni nitiere go nyithindo gi be nitiere kaka gibet koro kochopo time mane ma u release gi mondo koro gidoge society to be nitiere follow up mutimo kuse release gi back to the society. Kanyo e kuma lit momiyo kawuono be naduoko ne county government ma Kisumu Professor Nyong'o kachiel gi mama Kisumu gi city manager en ajani manochakore 2008 to kawuono 2020 ema yudo koro ni county government miya safe space ma nyithindo gi nyalo bede. Ne en gima lit ka nyithindo gi nyalo biro kasto koro feeding program ne onge kaka ne ginyalo chiemo. Koro wachakwa kawo nyithindo gi wachakwa duoko to kiduoko gi pod still gidhi bedo gi perpetrators manotimo negi kama. Koro yudo ni ratich gi pod nyalo medo kethore but being ni koro onge kumo nyalo dhiye atavumilia oko biwacho ni gimoro time but koro kaka sani county osemiya kama space safe space nitiere nyithindo gi nyalo dak ka gidak gisomo koro kose gik kata ngama koro nyalo jitegemea to koro nyalo wuok mondo chak maisha mare to ne en gima lit nikech most of them ne waduoko gi onge kaka ne ginyalo bedo ka chiemo onge kea maber onge kaka ginyalo nindo onge but sani kata ka wayudo makoro nitiere they can live there for a long time kamano. To maybe ni nyithindo machalo kamaendi koro like utie gwenge machalo mage utie Kisumu ka kende gosu yaro badu nyaka e counties moko mondo mi ukony nyithindo machalo kamano to be nyithindo gi uyudo gi yo machalo nade kose nitiere jogo magonu simu to biro nini bikawo nyathi machalo kamaendi nitie kaka uchoch ratiro mare. Kenya Police work go hand in hand kendo gin so instrumental an kata ka gocho ne regional commander Manyanza gima kama timore adwaro mtoka mondo konya ok bikawo kata 1 second to biro mo konya abro paro regional commander maniluongo ni Noah Wekesa no ya communal child protection center in Homa Bay to be no luonga mano anantie achiel kuomgi wan gi jatelo moro ma be niluongo ni Boronjo sasa ya ma an gi problem I would face them. Koro nyithindo gi ne yudore police station. For example, police station ma Kondele. Ma OCS nitie kanyo luongo ni Mr. Kirui. Sasa ya ma nyathi nitie madwaro kony. Obro richa. Nyisa ni Irene. Wan gi nyathi moro ka dwaro counseling. Ni Irene. Wan gi nyathi moro ka okethra tiche. Gender desk nitie kamoro amora ka police station. Ka giyudo ma cases gi chal kama. To nyaka gigotina. Tabro make sure ni adhi akawo nyathi. Itero Russia. Ithiedho nono. Ipimo gigi mora and then koro wachako court cases kod kamano. To thoth ni yudo kata ni for example sani wacho ni intiere gi joma mine ma maybe negi bedo gi iluongo ni domestic violence. To koro joma mine machalo kama indi seche ma oseringo bobiro e safe house kanyo be gidok ga udi gi to ere kaka uwuoyo gi joma chuo ma gidak godo mondo such cases kik timre nikech nyalo yudo ni obiro kanyo ero unuse osebet kanyo ma maybe kata kano goe maybe ochango to koro koda dok e ot chuore maybe nyalo dhawne kata ngise ni in nise dhi fula koro kik iduoge e oda kamae cases machalo kamano utimo nango. Joyce Dakae tek nitie moro no bire safe house otieko 2 days to nogo kabisa nodok
Kodok to chako goye. Koro duogo notame. Nikech nosetimre nade? Nosedok. But nitie moro mane ogo maber. Kogo maber ting'eyo kaka ogo maber. Yes. Koro kano nego bed ni gidhi e kot to wacho na ni nikech nyithindo weya but jaode nobedo so remorseful. Ma giduogo ma giwuoyo. Sani in fact nyathigi moro gichako nyinga. Nikech koro giwacho ni saa asaya ma giparo ni problem dwa bedo to gipik nyathine no giluongo nyinga to ging'e ni Irene biro bedo kae. Koro en ga gimoro ma bit challenging. Dwaro ng'ama oseamua ni anto koro weura yue maisha na. But nitie moko ma wacho ni obedo kata for 2 to 3 days wi oseparo kuchocho. Sam dok kata koko go oriti. Nitie moko ma kosepara kata gotieno gin giwuok gidhi. But I don't do the follow up nikech mano ng'ama wuok kohero. But koro abro mana romo kode tan ko gisani nyathiwa sani wadak maber ok achaka kel case mo kamano. Erokamano we wakaw yueyo matin. Erokamano. Ajenda Molulo TV wabiro kaw yueyo matin kaito biro duogo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine ka studio marwa odiotieno ma kawuono wan kod Mikai Irene Dacho ka bende thuon wach ma bende wawuoye en konyo jogo ma bende ochoch ratiro margi e yore mopogore kik idhi mabor. Machiegni kendo e tielo mar ariyo mar chenro ni mar duond mine ka wadhi mbele kod twak kod Mikai Irene Dacho kama wawuoye konyo jogo ma bende ochoch ratiro margi. Ka wadhi mbele kod twak machalo kama indi Irene yudo ni tijego duto ma bende iwacho maybe mar tero nyithindo go iko e safe space kanyo ero dwaro maybe nyithindo go dwaro chiemo kata moko be dwaro lewni. Koro kaka in jalno manigi safe space ere kaka yudo like funds mitiyo godo mondo mi imed konyo nyithindo gi engimagi. Dwaro chuny ma nie iye. Nikech ne nitie jonyuol moko ma gin gikawo ni nyithindgi ok nyal timne keth ratichgi. But adwa puoyo nikech family mara nyithindwa osechung' koda kabisa. Sasa ya magineno simba ging'iyo ni giluonga ni Msamaria Mwema. Msamaria Mwema koro dwaro gimoro koro waoro ni. Basically family na ose support ai program ni kabisa. Ma gisekonya. Nyalo paro kata ni nyathina no uso PlayStation mare mondo nyiewo pikipiki mondo koro ja pikipiki nyalo kelo ga pesa pile. Kachiel gi kazinde molongo ni Hebron. Koro kane ginyiewo pikipiki ni koro ja pikipiki kelo about 250 per day. Koro ko gik Friday to gichango na to gimiya ging'isa ni hii unaweza enda nao kazi mahali. En mana ni kawuono emayudo at least county government is coming in. To we are ok nyal wil gi Mama Buyu. Embe ndalo moko mane an gi mana rescue mama ni gimene gibire center mara ma in fact ne gikonya ahinya ma gikelo beddings ne mine machal kamano. Erokamano. To koro maybe wacho ni uchopo ga nyaka e court gi nyithindo machalo kama indi be nitiere lawyers mutiyo godo mondo mi kata ong'is nyathini seche ma gidhi e court kacha nitiere kaka onyalo wuoyo kose to lawyers gi ichulo ge yo machalo nang'o. Erokamano ahinya. Pok abedo gi lawyer chakre achaki. Nyasaye osebedo jakora. En mana ni kawuono emane Jokalinda dada trust magidao ne giwacho ni gibro miya pro bono lawyers mabro konyo nyithindo gi. But all along asebedo ga mana kadhiga to Nyasaye konya. So what I do en mana therapy ma counseling. Angiso gi ni wadhi chope court. Idwa wachamo kikiriambe wacha tiri manotimore. Nikech ing'eni court ka nyithindo be nyalo kata riambo seche moko. Koro kwasechopo kuno before wadhi e court to nyaka bed kod gi piny. Mang'is gi ni kik iwach gima nyalo miriambo mondo hiny ng'ato. Wacha exactly gima nyalo timore. Kinya ntiere court pondo. Nyathina dhi bedo go piny kawuono. Mondo prepare mondo ng'ise ni ing'eni kiny wadhi e court. Iwinjo nang'o? Are you comfortable? Koro nyaka prepare gi kamano. Koro ka giseyie to anan mane court kod gi kamano. To e pinywa monagi e pinywa masani kata onagi wacho ga ni ponono kata yudo ni ng'ato oketho ratiro mar nyare kata ng'ama dichuo baba onindo gi nyathine manyako gasto ji dwaro ga ni maybe nikech en familia ok gidwa ni gi taint the family me gidwaro ni gi los gi ni anyola piny kama cases machalo kamano timo nang'o mondo at the end of the day nyathine mochoch ratiro mare mondo mi nini justice prevail yo makare.
Tich mar bedo gi nyithindo mochoch ratergi en luongo. Ok en somo. Ng'ato ok nyal ng'isa ni ng'ato somo tichno. En luongo. Nikech inyalo yudo ni jonyuol ng'amo trust nyathine emonindo gi nyathine. Magi cases manitie sani. To nyaki act ni adieri mar nyathicha. Kata obedo ni en babagi, nyaka law take its course. An gima wacho ga ni an ding'eyo ni mano nyathini dok iketho ratiche. But because no king'eyo ni en nyathini emo miketho ratiche. Sasa tunapambana kotini. Koto tim gimo timo kosetieko kila ng'ato ng'i maisha mare. And then koro nyathini ema trauma cha wacha koro chako build up. Emo mineno kaka last week na an kodgi pap watugo mpira mondo gi associate gi nyithindo moko te nyirite mondo gigine ni gin wamebaguliwa ni awanto raticho no kethre wan waonge right. Gin tiere gi right kata ka wuon gi emo ketho right mar kama. Atoko pogore gi wach tugo mpira manyo tugo gi nyithindo gi. Be nitiere activities moko mabe uneno ni nyithindo gi obed engage gi maybe a safe houses kacha gik ma ginyalo timo mondo gimbe ging'e ni pod en nyathi nikech ing'e ni nyathi nyaka tugi nyaka tim achiel ariyo adek mondo ngima gi odhi mbele yo makare. Erokamano. Sani kaka koro safe house ma county government cha uchiwo no adhi bedo gi rooms mang'eny. Nitie nyathi mano seng'isa ni odwa bedo modeling, odwa timo modeling. Koro nyaka make sure ni gik ma kamago nitie. Nitie ng'ama wacho ni odwa timo pedicure, manicure, mago nitiere te. Nitie nyathi mawacho ni tedo berne. Koro at least ang'eyo ni abro arrange ga programs ga. Ni kawuono odwa puonjo tedo. Kiny aluongo ng'ama ong'eyo timo pedicure. Kamano ma kila ng'ato bro ng'eyo. Nitie mong'eyo wer. Abo make sure ni abedo gi class ma music. So that ni model gimodwa timo no ozidi mana kadhi mbele kode. Kamano. To tich ka tich nyaka bed gi challenges. Koro kaka in jalno makonyo nyithindo go eko kata jogo ma ochoch ratich gi mondo maybe giyud jasin. Gin challenges kaka mage ma maybe nyalo bedo ni ikale e kinde ma itimo tijgo to ere kaka I overcome gi mondo at the end of the day I feel maber ni akonyo ng'ato. Tijni ok en tich mayot choice. Nikech en mokwongo ng'eni igori gi ji ariyo. Igori gi wuon nyathi tigori gi nyathi to in ichung' e diere. Koro tijni mokwongo kapok ichake aketo ga Nyasacha mbele. Mar ariyo seche moko ichope court nyathi cha nosedok opande kuma idwa yude onge kes rumo. Aya seche moko ibiro seche moko nyathi no riambo king'iyo to yudo ni nyathi oriambo to tayari wuon gi ni kata jela serve life. Challenges manitiere ni yani dwara adiri gini. To kendo kai kuma kokin very careful tinyalo ketho maisha mar ng'ato. Inyalo miyo perpetrator problem kata inyalo miyo nyathi problem. Koro the best thing nyakitim nyaki handle gini amicably. Ichako from pain mitiek te. Kasa ni achako kaka case mar nyithindo gi nyaka chaki. Kaka sani case madwa tero nyaka Murang'a kech waonge ne waonge safe house maginyuol go kai. Adhi nyaka Murang'a. Ka gik Murang'a ta hand over nyathini nikech kote momiyo authority mar hand over nyathino ni safe house ma Murang'a. Adhi golo joka ka mano dhi kucho gin nyithindo adek. Achaka duoko gi Kisumu ka. But nikech koro sani wan gi safe house ma county omiya. Koro ok gibi dok dala. Gibiro bedo ka. Ka achiel gi nyithindgi ka. Koro kanyo obo bedo gi kata gi baby care. Nyithindo koro bede iye. Challenges ne ng'eny kabisa nikech pesa onge. Chiemo onge. Gimoro amora mitimo in transport onge. But Nyasaye has been so faithful. I have never lacked. Kamano. So maybe nyaka ni chak tijini maybe 2008 nyaka gesa. Benitiere any success story minyalo wacho ni nyathini ero nobiro kae ko anochoch ratiche to na timo ne counseling e yo maber basani ochopo kama onyalo jitegemea yo makare. Ntie achiel manyako. Endo nochoch ratiche for a very long time. Nikech mama gino biro kode. Koro kitambo open up when it was too late. Koro no give up, no dwa dhi mbele. Koro ne awuotho to wanene. To kanene to chako wuoyo kode to yie mondo ke school. Koro sani en Far Eastern University. Kutimo medicine. Ang'eni ka Nyasaye okonye chieng' moro achiel na kile interview mondo wachne kata nyithindo maratichi osekethi ni it is never too late to mondo ichung' malo kendo. Mago gin mana tem matis. But kibedo strong mikal to gigi manyalo Kawatieko maybe wachni mogik ma maybe nyalo nyiso jogo manoko kacha ma maybe ochoch ratiro mar nyithindgi kata jogo ma odake
violent marriages. Erokamano ahinya. Gima dawach ne joma koro winjo neno nikech ang'e ni Lolwe TV ji mang'eny winjo. En ni yani kochoch ratich nyathi manyako. Kata nyathi mawuoyi. Jawuoyi bi chocho ratich gi. Kik ng'ato ling'. Sami ling' no hinyo nyathini. Wuog oko. Many contacts wa. Many contact na an siba pok no dhi off. Many contact na ng'isa ni kama. Wabro duogo kendo wabro loso. To joma nie keny. Dak gin ji ariyo maloso. Kineno ka koko dwa bedo mang'eny gi goch. Wuogi kapok ohinyi. To king'e ni ok inyal wuok to ng'i kaka keny no nyalo loso. Kamano. Maybe nyawacho namba ma ji nyalo yudi godo jogo ma nyalo gombo manyo kony kowuok kuom. Erokamano ahinya. Namba na en 07200 75752. Namba no kigoyo sa asaya tibro yuda. Achaka nuo namba no. 07200 75752. Erokamano. Erokamano ahinya. Ajera ma Lolwe TV de wagomba ahinya dhi mbele kotwak machalo kamaendi, lakini samaro manomiwa neno koserumo. Gikanye mwachope giko chenro mar duol mine mabende ne waiko ni Lolwe TV otieno makawuono, kabende ne wan kod Mikai Irene Dacho mabende tich maduong' mabende otimo en konyo jogo mabende ochoch ratiro margi e yore mopogore opogore. Nyaka kendo rome chenro machielo oriti masani nyinga Joyce Oluor. Erokamano. Erokamano ahinya.